Kowuok e kaunti ma Kericho nyaka Ramogi Jwang' Yuna mondo mi koro wamiyi ripot machielo kama yudo kanyo ni chenro mag gweyo oko kum mar nek e pend chik koro goyo okang' machielo mano bang' nonro manotim kod duol makedo ratiro mag oganda e pacho kae. Yango ni thoth jogo ming'ado negi nek ming'ado negi buch nek e doho onge kod ng'eyo e chenro mag doho. Ripodno bende oyango ni thoth jok ma ing'ado negi buch nek makamago gin jogo ma sombgi weth weth kendo yuto margi bende ni piny ka moko bende onge tije ma ongirore. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, riwruoge makedo ne ratiro mag oganda owacho ni kum mar nek rocho ratiro mar ngima kendo onego wite oko. Higni 30 nyaka ne piny Kenya kete tim kum mar nek e kinde mane piny owacho ma duond bura mar KANU odeyo Hezekiah Ochuka, chenro mag gweyo oko chik ma kamano e pacho kae omedo mach. Nonro matinende ma ogol kod riwruok makedo ne ratiro mag oganda e pacho kae, Kenya National Commission on Human Rights, yango ni ji mohewo 6,000 ni e lai mar nek kaka kum ma oseng'adnegi gi doho. Nonro ma kamano lero ni atamalo 43 mag joma ne ong'adnegi buche mag nek ne onge kod ng'eyo moro amora e wi chenro mag doho kaachiel kod kaka buchego ne itayo. Nonrono bende lero ni 2 e wi 3 magi bende ne osomo mana nyaka e klas 8 kende ka atamalo 79 to ne en gi yuto mapiny, gino ma riwruoge makedo ratiro mag oganda e pacho kae lieko ni thoth joma imiyo kum mag nek gin joma ochando kaachiel gi joma onge kod somo mamalo. When they committed their crimes, they were relatively uneducated, they were comparatively poor, they were in low-level precarious jobs with little financial security. It is discriminatory in nature. Its application is discriminatory and targets those from disadvantaged backgrounds who cannot, in most instances, afford good legal representations, have poor knowledge of the legal system. Ripot ma kamano bende omieno bad migawo mar obila kod chilo mar chuno moko kuom jotwech mondo oyie kod ketho mag miriambo. Jakom duol makedo ne ratiro mag oganda e pacho kae Roslyn Odede wacho ni kaluwore gi weche mag obila chuno jomotwe kod ketho mag miriambo, kum mar nek inyalo tiyogo marach e kawo ngima joma onge kod ketho. The death penalty is irreversible once it is meted out. Evidence has indicated that there has been instances of miscarriage of justice, and this normally occurs, and it's possible to kill innocent people. Atamalo 24 mag joma ne ong'adnegi buche mag nek seyo bad migawo mar doho kuom wito oko kwayo margi mar bedo kod okil e kinde ma atamalo 27 to ne wacho ne otuon gi jalok weche e dhok ma giwinjo. Nonro mane otim ne ute twech maromo 12 ma pacho kae dhi nyime kod lero ni kata odoko ni kum mar nek en kum ma onego mi joma oyud kod ketho madongo, atamalo 54 mag joma ne oseng'adnegi buche mag nek e pacho kae ne oyud kod ketho mag mecho gi ang'enge, kata malo 43 kende ema ne oyud kod ketho mag nek. Because you have the death penalty for more than the offence of murder, actually what you find is that many people find themselves in the category of being sentenced to death for offences that may be considered really simple robbery, because the ingredients that are needed to become capital robbery are quite broad. Duol mar KNHCR onyonore ni kum mar nek nyaka wit oko nikech odhi ataro kod ratiro mag jopiny. The right to life is a fundamental right, as we all know, and is enshrined in several human rights instruments. And therefore, it is imperative that we as Kenya live up to our international commitment to respect that right, irrespective of the circumstances. Duolno bende opimo chik mar ng'ado ne ng'ato buch nek kod chulo kuor, gino ma giwacho ni ok en yo maber mar chiwo ratiro ne joma oyudo hinyruok kata lalo anyuolagi. Revenge is not justice. Revenge in the form of death penalty only perpetuates violence and suffering and weakens the very, very concept of justice that we are trying to achieve. Chan bende oyangore kaka achiel kuom gigo mamiyo jopiny donjore e weche mag njore. Atamalo 72 mag jogo mane oyud kod ketho mar nek kod kuo mar ang'enge ne otimo kamano ka gin kod geno mar yudo omenda. Geno nitiere ni piny Kenya dhi riwore kod pinje mamoko e piny mangima e gwetho oko kum mar nek. Kinde osechopo mar wito oko kum mar nek e pacho kae nikech orocho ratiro mag jopiny. Ma en kaluwore kod riwruoge makedo ne ratiro mag oganda e pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Crispin.